Jatatije mar bad migao mar Doho Anne Amadi nyalo buonjo bang' Doho mamalo wito oko chik mar loro counties akaonts mag bengi ewi weche mag mibadhi mar mula mane itude godo. Akaont mag bengi mag Anne Amadi ne olor kod Doho mamalo dwe mokalo bang' kambi mar uso mula mar piny Dubai Britain Gold Trading donjone e Doho kod wuode miluongo ni Brian Ochieng. Ka ong'ado burano, jayal bura Justice Alfred Mabeyo owacho ni onge neno mane yango ni Anne Amadi ne oyudo omenda maromo $89 kaka ne ilieko kod kambi mar Britain Gold Trading. Doho kata kamano tamore kwayo mar Amadi mar wito oko bura makamano kaluwore ni kambi mar Amadi and Associates ne ondik e nyinge.